this great county called Meru. Migao mar somo yango ni giketo kenge mabiro gengo pek madibedi e kinde ma nyithindo biro donje sikunde mag senior secondary e bwo kit somo manyien mar CBC. Mande oyangi gi jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang e kinde romo manokelo kanyakla jokanyo e sekta mar somo kama ne gilero ni jopuonjre biro timo penj ka gidonje senior secondary, to kata kamano penj no ok bitigo e keto gi e sikunde. Lidia Okeyo ni giler mar wachni. Romo mano kelo kanyakla jokanyo e sekta mar somo. Jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang ojiwo lere wi kaka gibiro kedo kod midhiero mosebedo kaneno e sekta mar somo e kinde ma jopuonjre biro donje skunde mag senior secondary. The Kenya curriculum has had to align itself with the sustainable development goals, the Vision 2030, our constitution, as I've already said, and the demands of the 21st century skills and approaches. We shall not go through sleepless nights again, the way we did with junior school. Kipsang wacho ni jopuonjre biro timo penj kapok donje skunde mag senior secondary, to kata kamano penj go ok biti godo e ket jopuonjre e skunde go. Senior school, being the transition to tertiary and the world of work, will therefore have assessment and examinations. That is both placement and certification. We are not producing these learners for ourselves. We are producing them for the world. And therefore, the certification should be such that it meets the global standards. Oyango ni jopuonjre mano chako chenro mar CBC sani nitiere grade mar 8 ka gibiro tieko sombgi mar junior secondary higa manyien e grade mar 9 kendo donje skunde mag senior secondary kuom higni 3 kama gibiro tieke higa mar 2028. Bende owacho ni nitiere chenro mag neno ni jopuonje yudo tiegruok makare mar siro kit somo mar CBC ka classes mag puonjruok mar 2016 bende oseger na ikruok ne somb senior secondary. But I thought we needed to reflect together on teacher education. When we are going to impart knowledge, socialize our young ones, who is this that is going to socialize them? Who is this going to facilitate them to learn and to acquire knowledge? We are working with our colleagues both in Tibet, mainly the Kenya School of Tibet, in looking at how will a classroom look like, because we want to harmonize our schools so that when you are in a school, you know this is a classroom, this is a lab. Olero ni kit lai mar somo kata syllabus biro chiwo thuolo ne jopuonjre matiegore kidienje 3 kama oting'o kwano kod weche mag teknolojia, somo mar kit oganda kod weche mag tuke. We shall have STEM, we shall have humanities and social sciences, we shall have creatives and sports. What we shall only be doing is to continue building the capacity of our schools to adequately deal with those particular areas. We don't want to bombard people with a curriculum design in metal technology and a curriculum design in metal work. Can you let us deal with this? Have one curriculum, but people can still do the trade tests and join the industry so that those who want to go to the university can still proceed. Remember, the recognition of prior learning is here with us. Okwayo jokanyo e sekta mar somo mondo mi ochiw sir mowinjore ne kit somo mar CBC. Lidia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Lek mar Raila Odinga